ratiro mar ng'ato gike ng'at mang'anyo niendi. Magi ni fwenyo karango nikech higa mokalo wachre ni achiel kuom jogo eko mane siro ng'anyo. Koro Kafaya, right? Yes. Last year, gimomiyo ne ane ng'anyo ne because of 3 clauses in the finance bill. Mano ng'anyo mokwongo. Clause mokwongo man introduction of new taxes, pads, gi diaper, gi bread. Mane reason manomiyo ane ang'oa e ng'anyo. The first and the second ng'anyo. But can I realize ni ng'anyo gi, they stopped being genuine. Nikech nitiere jok moko mabiro e ng'anyo, nitiere jo siasa mabe odonje ng'anyo ka mapush agenda gi. Koro onge tiendu nudhu goru ne piny, kuneno ni udhi fight, cause it's a right, yes, idhi, okinyal gone raisi. Tinyalo mana chopo duondi kuom show demonstrations. Koro ane because of those specific clauses. But kane rais ogolo finance bill, no consent to it, even though parliament passed it. Unaona. Na wacho niya, because gima ne wa request dung nendi, osegole. Koro ere tiendi taki doge ng'anyo. Marango. Okay. Yeah. Kwa hivyo kanye maneno godo. Yeah, kanye maneno godo light. Okay. Yeah. Sawa. Now, Elisha, inyalo mana nyiso mana matin kapok Faith bendo nyiso wani tarik 25 na chalo nade ang'o monyalo paro. In ang'o minyalo paro gi tarik 25 higa mokalo? Yiena kuonga ler ne oganda wa gimoro ka. Gima Faith owacho ka. Ng'eni ber